Ramogi TV. Ka wadhi nyime, jogo manotimo penj ma klas 12 higa mokadho kod manotimo KCSE kind higa ma gana ariyo to kod 2022 koro ni kod thuolo mar oro kwayo mar donje kuonde tiegruok mamalo mopogore opogore e pacho ka. E oboke ne ute fwambo, jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu wacho ni mbalariany 69 kamoting'o nyaka Open University of Kenya kuonde tiego jopuonje adek TTCs, kuonde tiegruok mag tije lwedo TVETs 226 kod kuonde tiego jochiw thieth 86 oyango thuolo ne kepo mar higa ma 2024-2025. Jopuonjre duto manotimo penj higa mokalo ni kod thuolo mar donjo e mbalariany kod TVETs ka jogo manotimo e kind 2000 nyaka 2022 biro mana oro kwayo mar donjo e TVETs. Jogo mani kod dwaro okwa mondo oor kwayo e mbui mar KUPPS kapok ochopo tarik 22 dwe ni. Aya, thuolo yao ne weche mag somo chakre higa ma 2000.